Governors manie kaunti ma wuok e tong' mar piny Kenya kod pinje malibamba sani koro siro chik manogol gi jatend piny William Ruto mar wito oko okang' mar goyo kogno bok ne jodak makono ma dwaro opande kaka osebet kitimo e kinde mokalo. Maeri okelo eromo manokelo kanyakla joket mwandu e gwenge ma Nyanza ne gitielo ni okang' makamano biro neno ni kwan oganda omedore e counties go ni machielo no osebedo ka thiro weche mag kawo opande. Kaunti ni wan dhano 1.3 ni to kikwano jok manyalo go ombulu to 394,000 mano walo. Bedo maonge kitambulisho mai political right mai ratiro mar timo gigeni mag madwaro kata mana yawo account kata mana donje group mora mora. Omiyo jothurwa osebedo ka onge gi haki. To iko nini? Kiin Migori County jokuria kate ng'eny gi ni Tanzania, Kenya be gintie. Iko nini? Joluo ma Migori ema nitiere Kenya te mantiere Tanzania. Gik moko moket ni boundaries mang'eny gi owe buogo ji. Wang'eyo joluo ma Kenya gi ma Tanzania kel kitapande no pile sani tibro neno ka ji nigi kitambulisho. Hata mkiwa kwamba mnaangalia kwa makini, angalia hesabu ya watu saa ile wanahesabiwa na wale saa ingine huwa tunasema registered. Utapata kuna tofauti kubwa. Sasa unashindwa hawa watu wengine ambao wako zaidi ya miaka 18 ambao wamehesabiwa saa ile population inafanywa, lakini ikija sasa kuwa accounted for hawapatikani, huwa wanapotelea wapi? Ni kuonyesha wengi wamenyang'anywa uraia wao na haki yao ya kuweza kujisikia kama Wakenya. Kwa hivyo hii agizo ama ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais ya kusema kwamba hata zile counties ambazo ziko katika mpaka tuweze watu wetu kupata vitambulisho. It is unfortunate that we have had people who are old but without IDs because of the issue of vetting. So it should not be seen in any other perspective. It should just be seen in a perspective that we are reclaiming our population because we believe that we have enough numbers as people of this region as opposed to other regions. So we just wanted to support that directive, we want to support that move and to urge our people now to register in numbers, get IDs so that we have proper numbers come 2027